kaunti ma Kisii kaka wuono limo gwenge ma South Mugirango kod Bomachoge Chache. Ruto wacho ni oserieyo chal mar uchumi ma pachoka kendo ok obi yie ni chal mar uchumi dok piny kendo thiro dongruok. Opuoyo okang' mar bedo gi sirikal manywanda ni mano e yor riwo oganda kendo nyayo kwe e pachoka. Ruto sir kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba, gavana ma Kisii Simba Arati kod jaod bura ma South Mugirango Silvanus Osoro e kind jotelo mamoko. Wonderful. Hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Ndio mimi nikatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote ya broad based, ndio tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya kwa sababu umoja ni nguvu. Katika hii eneo letu ya Kisii wote tutatembea na wewe na tutakupatia tutam kwa sababu kazi yako inaonekana. Shule kama hii KMTC umefungua hapa leo, wale watoto wataingia hapa ni watoto kutoka Kenya mzima. Mimi nataka kuhakikishia hawa watu wa hapa Kisii, hii KMTC it is focusing on the local community, kwa sababu tunataka wale watu wanaitwa community health assistants na wao